Machiegni an Ajuang Junior en puoch gi pak ne jago moro madendo en apuoyo bigi mabende notimo limbe dala moro mabende miyo moro osebedo ka chandore kuom tuono endi mar dho kuom higni 7. Kani oloso gi AJ Media, apuoyo bigi wacho ni osebedo kotimo kamaendi kuom limo jogo eki man gi chandruok mopogore opogore, kendo kamaendi kaka ne weche chalo kono endi. Tuo mar dhoho, ago erokamano kuom apuoyo bigi mokwongo kelonwa chiemo mar konyo ngima. Asebedo gi midekre kinde marabora. Leprosy isebudhogo higni adi? Higa 11. Higni 11. Kawaringo mago eki en ni bende migao mochung' ne wechego eki mag somo ramo ni chenro ni endi mar CBC nyaka dhi mana nyime. Bende kane siro gi lwedo kanyo endi gi jalup ker ma pacho ka endi Rigathi Gachagua gimedo wacho ni ochopo kinde ma koro oganda oromo bende keto maino mag gi eng'iyo ni wechegi eki mag somo mag CBC ochwal nyime rang'iny mowinjore, kendo bende jonyuol moko to kwedo wacho ni endi okang'no mamalo, kendo kama endi kaka weche chalo. Kenya CBC must go. Iondolewe ikwende kabisa. Watoto wamekula, wamechinja kuku, mwalimu anaambia mtoto alikesho tunasoma mambo ya kuku. Ukichukua kuku unapeleka nyumbani, alafu wakichinja wanasoma firigizi na maini ndani, alafu mwalimu anakwenda nyumbani anakwenda kukula. Walimu wamekula kuku mpaka imeisha kwa mboma ya watu. Hiyo CBC tunataka hiyo. Jatend piny Kenya marabich Laktar William Ruto nyocha timo limbe mare piny libamba ma Uganda, kama bende nogolo twak mare omedo keto singo mage ne piny Afrika ma Ugwe, kama omedo wacho ni gibiro riwo wi Uganda kanyakla komakore gi tend piny owacho ni endi ma Uganda. Kani oloso gi ute fwambo omedo wacho ni ochopo kinde ma koro bende wechego eki mag ohala oromo mbeki malich mokalo e kind piny Kenya kaachiel bende gi tend piny owacho ma Uganda. I bring you greetings from your brothers and sisters in Kenya, both Kenyans and Ugandans and East Africans. They have sent me with greetings on this very important day while you celebrate 60 years of your independence. Congratulations, Your Excellency, Mr. President. Congratulations, the great people of Uganda. And accompanying those greetings is our commitment to our region. Mzee Museveni, as I said, is our elder. We have tremendous respect for him, and we look up to him to now work so that we can eliminate the borders that separate our people in East Africa and in Africa. It is very clear to us. Kar thieth maduong' ma pacho kaendi mabedo ng'ere kaka Kenyatta National Hospital kawuono ni endi kuome nomoki rot bang' rawera moro lengo lewe kama bende nirito mondo ochwalne thieth. Rawera ni endi nochopo kanyo endi mondo ogolne jembe mane omoke wiye. Kani oloso gi AJ Media, min rawera ni endi medo wacho ni onge laktar moro amora mane ochopo kanyo endi mondo rang ni ang'o matimo nyathine. Jago ni endi mochung' ne weche mag kedo ne ratiro mag jotim pacho kaendi Francis Atwoli omedo golo seyo mare malich mokalo ne bende nengo matek mar mogo pacho kaendi. Kani oloso gi AJ Media omedo wacho ni nitiere oganda moko ma bende luongore gi nyinge kisungu ne cartels ma bende oseketo kampuni mamoko kelo kanyo endi mogo ma nengo ne tek to bando ni pacho kaendi. Ongea mambo ya mahindi. Naona aibu sana. Because mahindi ya Uasin Gishu, Kakamega, hii mahindi yote ina Kitale, inatoka Trans Nzoia, haikuchukuliwa na mtu kutoka nje. Hii ilichukuliwa na watoto wa area hii. Ni watoto walienda kuibia mama yao. Mimi nashindwa sana. Wakaform companies kwenda kumuibia mama na baba.
Na mimi ni mzazi, ndio kwa sababu niliona aibu ya kuongea juu ya mahindi. Ukiwa na watoto wanakuja kuibia nyumbani, na gunia za mahindi ni nzito sana, vile walivyokuwa wanabeba hii watoto. I have never come to terms on that. Uhuru aliuliza Kimunya Ogai marazimio la umoja engwela rokom ker mar yiero mosekalo muluor Raila Amolo Odinga kauno ni endi notimo limbe mare e dir boma maduong' ma Nairobi kaendi. Kane oloso gi jopiny omedo wacho ni ngima ok osebedo mayot. Wera jatend piny Kenya pacho kaendi moluor William Ruto osebedo koketo maino mag wuodhe moko madhi e pinje maoko ma obende ok orango kanyo endi loso weche mag uchumi. Baba hiyo unga itashuka. Federali